Piny owacho ojiw mondo ne ni kuonde thieth duto e kaunti ma Migori obedo kod kuonde chiwo thieth moket tenge ne rawere weche mag nyodo, kama rawere giwegi machiwo chenro mag thieth mong'ere kaka youth friendly services mondo okony e duoko piny luoro ma rawere nigo e kinde ma gidhi manyo chenro mag thieth. George Juma miyo ler. Piny owacho dhi nyime kod kedo kuom midhich adek madongo majuko rawere ma oting'o mako yie mondo landruok mag kutego mag ayaki kaachiel kod lwenje mag kitchwech. Chenro mopogore opogore oseketi kod piny owacho rwego moko mago mag piny owacho e kedo kod midhiechegi e kaunti ma Migori. E seche mokenge gi iketo ywak nitie ni moko kuom kuonde ma rawere gi yude thieth onge lwasi makare manyalo miyo gibed kod thuolo mar dhi manyo thieth e kuondego. Gino bende koro miyo thothgi ok chopi e pimgo mag kutego mag ayaki kaachiel kod kata kao yorego mag komo nyuol. Chien kacha rawere ne oluor mondo miyo gik osiptal kaluwore ni moko oluor ni nitiere owetegi kata relatives machalo kaka CHPs manie osiptal. Korido ni samoro ng'ato dwaro thieth kata dwaro tiyo gi contraceptives lakini oluor ni ng'acha dhi ng'iye gi wang' mar chalo kaka judgmental. Rebecca Mbo materogno mar Lola Community Alliance wacho ni rawere dwaro kuonde ma rawere wetegi ema koro chiwonegi chenrogo mag thieth ma oting'o pim mag kutego mag ayaki, miyo gi yorego mag komo nyuol kaachiel kod moko ka bende owani ber ka koro piny owacho koro keto lwasi makare ma idendo kaka youth friendly services. Youth mokwongo number 1 dwaro privacy. Youth dwaro privacy nikech youth nyaka nyithindo marowere dwaro gitimo gigi kendgi. Number 1, samoro ginyalo biro e osiptal gotieno to seche moko ng'ama bedo e youth friendly corner gotieno nyalo bedo matek nikech gigi gitime ka ok gidwar ni ji nenogi. Wan gi youth friendly services e atamalo 40 mar health facilities wa. Director migano mar thieth e kaunti ma Migori Tomodong wacho ni sani gintie kod rawere malo 700 ma sani konyogi e wuoyo kod rawere e weche mag mako yie mondo geng'o landruok mag kutego mag ayaki kaachiel kod moko kaka yo achiel machwalo chenro mag thieth mayot ni rawere. Using YPPs, we call them youth programs within the county. We have enrolled around 700 YPPs in this county. These YPPs are meant to go to every household. They are meant to teach the youths wherever they come from in the community to ensure that we reduce the prevalence of HIV. Riwruoge moko mago mag piny owacho kautende kod mago mag piny owacho sani tero chenrogo mag pimo kutego mag ayaki, chiworego mag komo nyuol kod kata chiwo puonj ne rawere e wechego mag nyodo oko mar osiptende ka gitiyo kod tuke kaachiel kod moko. Mane pok ochako events gi, rowere thothne ne bedo gi iyudo nyaka nyathi mathis kabisa bedo gi ich, iyudo ka moko be ok ti gi protection sama girowore gi ng'ato, kero that one cause lead to new HIV infections. Koro ka wabiro ka to ing'eni wa create awareness and that way gibedo gi the appropriate information. Report mogol kod migamo thieth e kaunti ma Migori yango ni maromo 50% mago jogo eko magamo kutego mag ayaki gin rawere e kaunti ni. Report ni bende yango ni 20% mag mine madhi nyuolo osiptende e kaunti ma Migori gin rawere ma igitini 18. HIV new infection, actually 50% of the new infections are within the youths. They are adolescents and youths. George Juma, Ramogi TV.